Mana kaka inyalo neno e wang' jowi mari kanyo Karamogi Ajwang', ka wang'iyo nonro makamano, jogo ma bende oweyo muonyo yath mantiere kind higni mano nyithindo monyuol matindo nyaka higni 4 gintiere kanyo 3,090. Mago jogo ma bende oseweyo muonyo yath chakre dwe mar achiel nyaka dwe mar 8 mano ma higani. Kwang'iyo higni machielo kanyo, jogo mantiere kind higni 5 nyaka higni 9 gin kanyo 2,468. Kind higni 10 nyaka higni 14 gintiere kanyo 1,674. Jogo ma bende oweyo muonyo yath mago yedhego mag ARVs gin kanyo kind higni 15 nyaka higni 19 gin 2,000. Jogo mantiere kind higni 20 nyaka 24 gin 6,711. Ka jogo ma bende hikgi gin 25 kadhi malo emoneno kanyo ka kwan gi ni malo ahinya, mago ji 47,672, makelo kwan duto mag jogo ma bende oweyo muonyo yedhe mag ARVs e pacho kae. Mano ka wang'iye kind dwe mar achiel mano ma higani nyaka dwe mar 8 gin ji 67,731. Ka bende wanyalo wacho ni jogo ma bende oweyo muonyo yath ahinya gin jogo ma hikgi oniang', ji mantiere kind higni 25 kadhi malo, ma bende kwan gi odhuro kanyo ji 47,672. Penjo nyalo bedo ni ang'o momiyo ji weyo muonyo yedhe mag ARVs? Pek nitiere kanye? Ere kaka inyalo bed ni konyogi mar mondo mi gidog e muonyo yath e yo makare? Ka wang'iyo moko kuom counties kama ji mathoth oweyo muonyo yedhego mag ARVs, mano e higani mar 2,941 ARVs mag kute mag ayaki e higani. Wantiere kanyo kod kaunti ma Busia ji 2,554, Homa Bay ji 2,329, Nakuru ji 2,194, kaachiel kod Vihiga kama wantiere kod ji 2,100.